Lonjero chimak tukeni bad migao mar obila men National Police Service kotel ne gi jatend obila ma kojolo Gilbert Masengeli norwako jong'wech mondiko obila manoyuore piem mag Olympics e nyasi manobagi Jogo House buore Nairobi kaendi. Jong'wech manoyuore nyasi no moting'o jaloch midila mar gold 2 e piem mag Olympics Beatrice Chebet, Mary Mora manoloyo midila mar bronze, jaloch midila mar bronze kende ng'we mag mita 3000, chikruok e sigingi gi pi Abraham Kibiwot, jabatong Julius Yego kaachiel gi Emmanuel Wanyonyi manoloyo midila mar gold e piem mag mita 800. Kano wuoyo gi jofwambo, Masengeli nopuoyo jotugo go kolero ni pod gibiro dhi nyime gi siro kedo gi weche mag yedhe majingo del mosego tach pacho kaendi. Beatrice Chebet gi Abraham Kibiwot ne omed lemo nyaka koro gidonje rang'eny mar koblo. Without you singekuwa hapa. Pia ningependa kusema asante pia kwa ile chance yenye mmetupea as athletes to go and participate, because sisi tunafaa kuwa kazini kuhudumia wananchi huko nje, but that chance yenye mmetupatia, we go and to our camps and train. So kitu yenye nataka kuambia tu, we will not disappoint you. It's a really good effort you've done to us. What I'll say, keep on keeping on. You train hard, and I'm so happy because it's a calling. It's a calling whereby you have to accept with the call and go out of your way. By doing so, training and coming up with such a marvelous, sterling performance in the operation or in the Olympics that has just ended.